Riwruok mar jagoro mong'ere migawo mar arita Raymond Omolo Foundation no chwalo kony mag gige tugo ne klab mar Kayole City Stars Football Club. Kony mane klab no yudo noting'o lewni manyien mag tugo kaachiel gi mago mag jokudh firimbi, wuoche mag tuke kaachiel gi gloves mag jogol. Kony ma riwruogno osebedo kachiwe kor gwenge ma pacho ka en mar miyo rawere thuolo mar gero mich margi kendo gologi e timbe mag maundu. Kanowe Ramogi TV e kinde mano chwalo kony ma kama kadak ma Kayole, Michael Odari ma en coordinator mar riwruogno nolero ne lek magingo en chwalo kony ne jotugo kaachiel kod klepe ma onge nyalo kama ne yorno makende manyalo yoro rawere tuke opogore opogore. Tunaweza sema tu ya kwanza nimeshukuru kwa yote. Kitu ya kwanza tufe kushukuru tu Mungu. Juu ndio amefanya yote imefanyika. Alafu tunashukuru hawa wadhamini wetu. Wametuletea jezi. Hiyo naweza shukuru tu. Alafu hizi jezi vitu wametuletea wametusaidia sima vijana wengi to stop crimes, kitu kama vuta matire. Tumacha site hata kwa tuna medi mtaa. Sasa hata kwa tunajitokeza si wote. Ukijua tunacheza ball. Ball inalipa. Raymond Omolo timo is doing otimo gimoro manyalo keto nyithindo e ngima maber. Nikech nyithindo matindo mapod tindo gi emanya maricho kendo gin magitimo time maricho kabisa. Koro sama timbe gi richo ni monego bed gibedo busy, kigibed ka gikwelo, kigineg tim raping, mae manyalo kelo gi machiegni mondo ki pach gibed gik maricho nikech ngama pacho linga en paro man gi timbe maricho.